Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Ni mano mar makare kendo biro ni achiel kachiel kwa wuok hebo manieri mano ma Kisumu Kasuku agero ni makare kanyo yendo kendo juma ngeno dhi kodi makare nyalo ngisa to ginango gine mabende samoro mori juma ni endi ginango gine mabende ineno ka bende nyalo mako dhogi nikech parni tuke go kama World Cup bende dhi nyime kendo biro gi surprise mopogore opogore kanyo yendo mago bende nitie kanyo yendo. Yes, Wursuba. Yes, gima timore ki ogoli e gonde 16. Yes. Chaki mi gonde 3. Ma nyiso ni pogruok obedo ma kata chung mar groups mag tuke mag Sekafa kaka group A kanyo do ka Junior Starlets notelo koro nyaka sani gi mako thuolo mar 2. Koro mago gin moko anaparo ni nyalo chopo kati semis but gi kaka chalo Senegal nyalo donjo e group stages. Na neno ni mane African team manyalo dhi mbele anyalo ni nene juma mokalo nation gi nyalo chopo finals lakini gi kaka neno kata quarters ok gine mo 16 kanyo endo koro ngiso ni gonda 13 ogoloko kanyo endo mana chelo kumo chobedo wana wuoyo mbele kanyo endo weche thoth pane trials dhi nyime mana kaka sukusa wacha endo lap tukunero manyayo rumo kawuono ka bende wadhi dhi nyime mana kaka sukusa wacha endo lap tukunero manyayo rumo kawuono ka bende wadhi ngento gin jotugo mage kata tuke machale kamagi bende nitie weche go iko ma otere kanyo kod weche go iko mag rwako jogo iko mabende moko gin nyithi skul e tuke gi eki ino aneno kanyo Kisumu County ka skul no ero mano mar timo appeal ten pek no ero mar johera go iko mag tugo ipara ngo monego bene timo kanyo endo kagidwa referee ma koni nikech tulo won to nyithindo wono kugol tulo wuok kuom jogweng onego bed onge ni manego en tuk nyithindo jogweng onego bed onge ni manego en tuk nyithindo ma en tuk nyithindo mag high school giwen nyithindo timbre nadi utug ka duoko bedo marach git ok nyalre but mano kata kingado joma dhi donjo pod ng'eny yes to pod shida macha dhiwokie en mana kwayo ni jogweng owere gi mpiche nyithindo mag secondary giwe nyithindo tug giwe kele koko nikech kelo koko niyudo ni nitie tim adier mano onego bed ni win lakini koko magi kelo sa timre nadi tim ak ne onego bed ni win ichaki yudo mamluki county government mpiche kosechopo at county level security aparo no kagi golo locha ariyo ama dek gigol kata gikaw kata NYS kama ginyalo ka wach deyo Kasuku open field ni endi sadi koro bedo matek to gik mag skunde sekondari no ka gimoro ngisi ni ngad self in ka puro loso kanyana wach matek ahinya nikech ido ka tuke gi gidhi gadhi maber ka gichakore piny bende piny kacha ka tuke gichakore divisions kata mane zonals level kacha kibinjo kata ka weche ng'eny to ka gichopo pat county level nikech kata mana kawuono kana biro tich ka endi Kasuku ido ka oganda mang'eny no ngeni tuke gi no chor nyime ido ka oganda opong'o ndara kaka inyanya jok mano wuok Kisumu West samoro joma kuok Maseno giting'ore pikipiki ji abich ji dok nikech tuke chor ne gibiro to tuke chor jotugo to in gadiera jotugo gi nyalo yudo security koro wacho ni tuke gi kaka gisechopo from county level ka dhi nyime no beni corridor gi open field tero stadium owinjo beni tero tuke gi do ok nyalo wacho ni tero ok ginyal fit stadium te nikech king'iyo nok mar stadium ma wan godo kae ma ema koro beda challenge koro ma en gima wanyalo wacho ni kopo ni county kata counties wage nyalo bero alap tuke magiketo ni sub county ka sub county nigi stadium dhi bedo mayot mondo mi wayud kata kaka inyalo dar tuke gi for example king'iyo Kisumu kae mambo leo kane koro johera ni toke koni koro manyien kata kikelo security bedo mayot manyiso ni mondo mi ngato kata kolo gol to ngato chikre donje pap piyo bedo matek koro gima owinjo beni watimo johera mag adhula kata johera mag tuke mag skunde sekondari magir nyithindo wami nyithindo thuolo mondo mar nyiso talanta margi nikech ng'eny ok ibido ni nyithi skul emokelo tulo e tuke en tu njore ma jomoko osedhi ochokore aput moro wachata ni ido ka iko jipangore maber ne kampera pok ochakore ma jipangre maber to ka wan gik tido ka papo dong 3/4
kata kama jatugo dago e kona onge. Ing'eyo ni schools gite ok ginyal keto pap ni giluoro. Yes, mamluki cha endi ne winjo ka japuonj maduong' mano mar skul no mano magaye mano Mr. Mabino ngere gi nying mano Akuku ikanyi no loso ka tendo kanyo kod weche kuma mamluki kata kamano endo kopogore gi mano kawuono ya loso ka bendo yango kanyo endo ni okomor gwach no mar choro tuke mag Kisumu County mano donje semis kanyo endo parne agaye ne derakore kanyo endo koda Kisumu Boys then Maseno ne rakore gi Onjiko koso Maseno ni kata officials mane conduct weche tuke mag nini mag Kisumu next neno alafu level mane tuke gi ocho kata Kisumu kama teri kata Kakamega matuge nikech osetimore mang'eny kata tuke ma Siaya biro matuke Kisumu mondo mi tension yorum alafu king'yo time frame bende mar tuke gi but depend mano en solution makare okonya be solution makare tuke gi ng'eni moro ganda kisedaro tuke Kisumu tero kamoro to ganda mawuok e area no endo no seketo pa gi bandera igo e kor ndara okikony nyithindo gi inyo nyithindo gi the best thing en ni we nyithindo gi tukgi imbende ka kolo timbi yie duoko mpira nitie gik moko adek yes endi kanyo endo bang' kano endo kane kelo rowere moko nyithi sikul tuke gi ko nyane kanyo endo kaka Mr. Kokono loso mano head coach magaye kendo principal mano ma Agaye secondary mayudore e sub county no Manyakach both. So as Mr. Koko and senior coach, I would not wish that we go that way. No, I don't want to mention names, but it is it is going around. The rumor is milling around that some teams would wish that some teams fix matches for others to proceed to the next level. Bedga kin ni school ni gitu jotugo mage. Bedga kin ni school ni gitu jotugo mage. Ndiye coach ma Kisumu Day. Apana nyalo wacho ni en ma ohero win e chopeto gineno ne kani go dwaro jok ma gichopeto gineno ne kani go dwaro jok ma gidhiro mogo tek emiyudo ni girwake mamluki nikech gidhiro mogo tek emiyudo ni girwake mamluki nikech mamluki giyudo ni gin mag skunde machielo nikech iyudo no samo ma Nyanza dhi omojo Western school mano sedong lakini kochopo i county level okinyal spike aspire nego bedie mane ema nyalo konyo nitie coaches miboyudo any pap lakini gimotemo timo inene o watch games te otemo rango ni jatugo nitie omak but kako omak onge kaka idhi tiek mamluki nikech sami nyalo wacho adier ni orwak nitie idhi nitie skunde mabene nigi mamluki ng'amo ng'eyo timbre nadi onge katolo nen manodio chienge mane rach bede matek sana chakre 2010 kabiro mbele ka nya paro chien kacha kachon ne skunde gi tugo to a level kanyo gi level ne iyiene skunde moto like a sub county wanyalo yacho kata kaka Kisumu sub county Kisumu Central sub county ne skunde ma Kisumu Central tugo to iyudo ka school ma skunde mano tugo kai kwanye jatugo machane timore primary yes no timore kata sani pod timore primary to primary level to yiene nikech ido kore maber magi go kwani by next year nikech nitie 90 days period mondo mi jatugo chak tugo ne team koro ido ka gichako chon ma karomo that 90 days to jatugo cha iyado kama dhi duoko chien timbe moko ma iyado kama dhi duoko chien timbe moko ma jopuonj timo mar moto ni nikech ka chik to yene 90 days ineno moto ni nikech ka chik to yene 90 days ineno ka mai magichako koro luwo nonro mar jatugo mang'eyo maber kabisa mawuok e gweng'we kuma Muhoroni kocha aparo ni sani ka ng'eny to koro ka gweng'we kuma Muhoroni kocha aparo ni sani ka ng'eny to koro ka en form 2 form 3 mano gima temo kelo ni to osasome skunde maromo auchiel 2 form 3 mano gima temo kelo ni to osasome skunde maromo auchiel Agaye chiegni skunde mar auchiel and then gini affect ngima nyithindo in this way yes principals kata wache ni tu gidongi county level yaka gidhi wache ni tu gidongi county level yaka gidhi approach jatugo mane gineno ginyalo miyo transfer ka higa chako
mano gitimre na di gibedo lakini neno sani owach ne students adek mage Bwali Yes. sama dier ne gi transfer gi school From Vihiga. gi Yes. sama dier ne gi transfer gi school From Vihiga. gi transfer Kata ng'wech ka en jang'wech be ochako duogo skul kata ng'wech rumano ni olal onge. Tingeni mane sani gima wanyalo wacho ni CBC ni temo duoko chien. Kendo ni imiyo gi thuolo mar neno ni gi nyiso were margi. King'iyo ka skunde players ka pod Yes. school ka Musingu kaka Mega Boys Jobo tek winjo wach mar Mamluki Yes. nikech gi invest ging'eyo na ma gima watimo Bani tukego eko e county ma Siaya dhi nyime. County ni ma Kisumu tukego eko mag yawuoyi mano nego be ni nus final mano nego be tugo kawuono kinyi saa 3 lap tukeno ero mar skundi yawuoyi mano ma Onjiko kata Tora Boys kacha endi no chor nyime nyaka chieng' wuok tich ka bende pap mibiro tuge gi eki poko yange nyaka sani kata kamano tukego eko mag joma nyiri to ya tugi kanyo endo ka bende skundi nyiri no ero mano ma Nyakach Girls Plateau Queens nego chokanyo. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. En gino makare mar chako odiochieng' gi En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Ka igwedhori gi wendego mag pak masudi machiegni gi ruodhi. Yes, mchikini kendo wadhi nyime yonero makare janeno mar Kala TV kanyo endo kapok abiro ng'iyo to bende nitie ote mabendo ore namba no ero mar 07455551 nitie namba no ero kata ote go mabendo chwale mbui marwa mano mar Facebook. Joro tunge wacho ni en gwenge ko mag Sema Kadela osadonjo chenro kanyo endo kod Women Rep 2027 kanyo endo Kisumu. Monica Chieng omiyo Women Rep kusoma Monica man en Monica jandeo kusoma Monica mane ajo then Musa gudu tie dadi ja Masira ma endi achiel kuom jo kuom ka endi mano baba professor wacho ka endo nika suku ja pancha Masirias. Asante sana wacho ka ni good job, asante sana baba professor mano good Nyakach ngeni sana jo Nyakach te pako agai to gi pako Nyakach Girls kanyo ndo rakoro chabena no kane ngari tukego iko mag volleyball kanyo ndo gimano makodoga ne Nyakach Girls bende wang'ni no biro mayore volleyball kendo timbe moko no ringo ma otamore tugo kod Migori tiga tim nungo na Awendo Greens Awendo something en berga tugi kima skunde joma nyiri but mostly wangiga Kodero Bara dire mokanga no biro to lal sana no ka Kodero Bara Rapogi ne nyagore kanyo endo magi time mabende ne ng'iyo kaka nyalo bedo joloch makono endo. Yes. Wabro neno tukego kogik national level mabedi go e county ma Homa Bay. Yes. Koro enena tuke ma wachiegni chon. Apari tuke tari 29 mar dwe ni apar kata kamano endo wabiro ngiso tukego ko mag regional sibro kara kata kamano endo kasuko were kod mano endo wach malet na mogik en gino ero bendo kamorgo akang'eni untu kawe nade kanyo endo bang' Kenya tugo kanyo endo kod team no ero mano mar Sudan tukego iko mag Sekafa under 17 tukego iko bende dhi nyime Tanzania
e kanyo endo ka Kenya nitie pool no ero mar A nitie gin kanyo kod tim no ero mar Somalia ka thuolo mar adek ma kanyo kod Somali ma bende Somalia nigi thuolo nigi points 3 gi goal en gi gonde maromo 4 ka neno kanyo ka FKF no chwalo appeal ng'ur margi kata kamano Sekafa be oduoko gi mana gi sechego ni articles koro ng'eny kama koro somo article 160 some omagi gonde ka koro ma en gima o affect camp mar Mildred Cheche nikech Cheche koro kaka no oikore nikech dine bed ni Starlets ni thuolo mokwongo gi gonde gi ka ma ne miyo gi moral mar neno ni kata ko maybe odhi affect gi selfie ma gimo ka understand ang'o matimore ere kata mana Tanzania nolo Sudan gonda par gin dak no magi gonde gi gin mar gine giloyo ka jotuka paka chiel ing'e mokwongo Caroline and Friends ne koni articles lakini bang'e ka gisewuok draw mar gol 1-1 yaka weche gi wuok manyiso nitie ng'ama ntiere behind the scenes kata ka goals dhi timre nade dhi konyo gi manyiso ne Sudan anyalo wacho ni gin ema gihinyo Kenya sana nyiso ni kata coach gi officials mag Sudan noseng'e gima timre ne giseng'e ni logonde mang'eny watimre nade wawach ni players orumo omiwa walkover gonde ka ne giseng'e maber dhi timre nade idhi duok piny Kenya gihinyo gi nikech ing'e koseruch gonde 16 odhi kamano ni karang'o mwa fight for ka wase fight kamano go to gi Raila ni dhi timre lakini anyalo wacho ni CAF go Sekafa onego gibed jok ma wanyalo wacho straight forward tugo ni kaka ne obedo ni owe at 64 kanye mane gi apply articles immediately motivate jotuke kik gi lose hope nikech Uganda kata ka ne king'iyo ka ne gitugo nyocha ka mana Uganda kata ka ne king'iyo ka ne gitugo nyocha ka mana machien ka ido ka ong'e gima ne gineno ka e tugo mano bedo kindgi gi Uganda kendo o expect ni gidhi bedo gi tugo mapek to gimo nyalo timo tactics ema nyaka loki like inyalo neno ka diere mane watugo gi Uganda long balls ne inyo Starlets kendo kane giduogo Nairobi ne neno ka ne giduogo diyo nendo kasuko ng'iyo gigo kama bende Cheche nego bene timo ko tenege squad mare but gima dwaro kanyo maduong selfie sani endi wawuore ne technical bench mar team ni mano mar Junior Starlets ang'o monego beni kono nyithindo gi nikech mano osetimore nikech ang'en gi cha ligi nyithindo matindo lakini giserado kodgi en gima pan gi nyalo wacho nigi en finishing nikech iyudo ka gin gi mpira i box kar finishing but pod gi chenjo mang'eny mano ema hinyo king'isi gima timore e football wacho ni football life nitigi gi kodute matimore mang'eny wacho ni football life nitigi gi kodute matimore mang'eny inyalo nindo king'eyo ni kiny gima kama dhi timore kichiew tedo kama osieko e kendo but wach maduong' ma bende kora paro nego bedo reduce en wach ni eri mano mar ng'iyo rules mang'eny wach mar ringe court kone koda kocha e kanyo endo kasuku nitie wach madano wuoye bang' dakika matin ka ng'eny to dakika 5 to wachikre twego e koma wuoye bang' dakika matin ka ng'eny to dakika 5 to wachikre twego e koma World Cup naneno ko osalande ni league transfer the yao mbe ka playoff onge wang'e mondo mi samilando fixtures to land kwaseng'e maber niya fixtures ilando ka timbe wach mar playoff cha onge but king'iyo bende gima wanyalo wacho Fred mbeko tol moro ncho duogo bedo tok ka tim moro ne osetony ma otony moko league no ero mano mar joma mine ibiro go
e kinde kata biro chakore kanyo tarik 5 dwe mar 9. Ben king'iyo kanyo lig no ero mar joma chuo iwacho ni biro chakore tarik 21 mar dwe mar 8 e kanyo tarik 28 mar dwe mar 8 ema lig biro chakore kanyo endo. Mokwongo alafu SBT be onego tim piyo ginen gitiyo go act mag gima 2019 Yes. kosema 2025 mondo ochiw tich mayot nikech ka giseyawo nyaka transfer window wawach ni transfer window oseyaw Yes. jatugo ma Kariobangi Sharks Mino sadhi Gor Mahia. osedhi Gor Mahia dhi tugre nade playoffs manyiso ni nyaka ne girit SDT otim piyo mondo ne ka gitiyo gi ma 2019 kose gidhi tiyo gi ma 2025 Yes. nikech gima ng'eyo man go sure gidhi tiyo gi ma 2019 nikech ma 2019 ema obedo written to nopuon Yes, to majo chano wachi. ma 2025 nowach gi Bang kusedonje Fizi. mano e gima kata SDT ong'eyo ni gidhi tiyo gi ma 2019 gima girito ema pod akia but ned giwacho Kelly Madada, then discipline player and Brian Ojok, then Samuel Semo, defender of the year, mano mar team no Marius Leopard, kaja tugo midfielder of the season, ne gikaw jotugo ariyo, Musa Oundo kaachiel kod Tyson Otieno, kanyo then forward ne gikaw kanyo James Kinyanjui, Golden Gloves ne omi kanyo Humphrey Katasi, Golden Boot ne gimiyo kanyo Samuel Sesenyo, kanyo endo ka mago kaka ne gichiwo meche mag kanyo endo. Kasuku World Cup dhi nyime, mano wach mapek ahinya kendo nyaka gi sani endi surprise nitie koni koda kocha kanyo endo World Cup madhi nyime ni endi. Waneno kanyo endo ka Portugal nitie wacho ni en achiel kuom tugo ma bende nyalo bedo matek ka nitie World Cup chakore kanyo. To nitie waneno tugo mokwongo ka nobedo ka ne wang'iyo Portugal gi players ma en go kanyo endo. Iyudo ka nigi jotugo mabeyo lakini nitie waneno gima jotimore kodgi kanyo endo. Senegal nitie waparo ni en achiel kuom tugo ma bende nyalo ng'aro kowuok Afrika ka endi weche ok ber kodgi kata bedo ni nitie gichako gi team ma bende nyalo wacho ni engine mare pek mano team no mar France to weche nok obedo kodgi maber nikech Senegal bende nigi weche mathoth maluoro gi sani. Coach margi chiegni pok ochul nyaka ne miyo mano anyalo wacho ni ne timbe mag Afrika kwang'iyo Senegal Fred ok anyalo wacho ni Senegal kaka oseperform e tugo mancho otuga chien gi France wanyalo wacho ni kora anyalo wacho ni Senegal ok perform kaka nowinjo. France ok en team matin and then France nigi jotugo and group manokete Senegal ok en group mayot. Yes. To yudo loch mane France oyudo godo lwet Senegal ok nyis ni Senegal warule Senegal out. Ma en group ma pod Senegal nyalo pull a surprise nikech king'iyo kaka osebedo gi kit jotugo ma en go bed ni midhiero nitiere lakini en team ma pod wang'iyo e grubno. Kiweri gi mano kacha kadok ichako kanyo kiwacho wach mar Portugal ma bende timba. Anyalo wacho ni Portugal kane watugo kindi gi Portugal nyalo duogo loko gine result. Ponono ne kopo ni tugo tielo mar ariyo rumo wanyalo wacho ni kanyo kore mwachako ng'iyo godo fit mar timbegi. Iwinjo? To Portugal jatugo Bruno Fernandes in as much as ni embe ne wa expect no perform king'iyo performance ne tugo machien no kene level ne mapile. Yeah, but mago setimore waseneno ka nitie timbe ariyo ma wanyalo wacho nyaka sani gito gisegone World Cup oriti Haiti kod Turkey. Haiti gi Turkey mago timbe ma nyaka samo wuoyo ni gin giseidho ndege mabe Haiti manokwongo Selfie Turkey oluwo bang'e. Round mokwongo nicho serumo sani wan round mar ariyo. Ang'o manyalo wacho round mokwongo momako wang'i nyaka gi sani wadonjo round mar ariyo. Nitie time maneno ka pool ka endi surprise kaneno kanyo tim no mano mar USA South Korea giseche. Group ne manacho ni otek. Yes. Tadiero tek. Nikech Mexico se qualify. Yes, giseng'ado tiko mar donji round mar 32 but koro kinda South Africa South Korea gini Zechia. Ing'e kendo nitie gima nyalo timre. Kanyo onge timo wanyalo wacho ni
manigo ema dhi win madhi donjo i round mar 32. Ne kang'iyo no Mexico nyalo goyo South Korea. Na expect ni ginyalo go draw. Lakini Mexico goyo South Korea omiyo sani koro South Africa wanyalo wacho ni pod gin gi advantage. Pod gin gi advantage. Mane group ma gimoro amora nyalo timre. Ka arango group mar Senegal, France kod Norway, Iraq endo onge ipiem enokogi. Anyalo wacho first half Senegal notugo maber, Yes. but negi lose a lot of Africa. Yes. Sana ing'e Yes. sana ing'e na expect Senegal, Morocco, ga Ivory Coast. Cape Verde odhi Ivory Coast. Cape Verde odhi opul surprise. Manyiso ni obe onyalo chendo nikech adier kirango squad mar Spain ne oken squad mayot. Naneno ka ng'ato ndiko ni possession mar Cape Verde nohingo mar jomoko. Mano no kocho. Mar Arsenal, nyaka wachi isani. Ichalo ng'ama wuoyo gima nosetimore to mano Christian government. Ne wawuoye wal. Itiego ne kasuku kama late. Selfie nitie group ariyo ka. Group nero mar G. Gi group nero mar H. Group G king'iyo New Zealand nigi point achiel, Iran point achiel, Belgium point achiel, Egypt point achiel. Same thing apply e group H. Uruguay nigi point achiel, Saudi Arabia point achiel, Spain point achiel, Cape Verde point achiel. Mangiso ni groups gi eki timbe gi eki chalo gima okalangi. Group G gite gisego draw. Yes. Same to group H. Same to group H. Inge group G wana expect ne Belgium gi Egypt. Nyalo Kata ni neno ne ng'ama nokonyogi ne goalkeeper. Manyiso ni goalkeeper ko omukni kidogo to shida nitie, but group no tima pek sana in Spain. Yes. Manyiso ni gin gi high chances mar donjo in group mar 32. Nitie Germany, Ivory Coast, Ecuador ge group E. Saudi Arabia okonya wacho ni gisani ni bedo ne kanyo en a surprise. King'iyo of late Saudi Arabia osebedo ka invest e football. Yeah. King'iyo of late Saudi Arabia osebedo ka invest e football. Yeah, by the way. To investment ni aparo ni en achiel kuom gik ma But investor gi investment ni aparo ni en achiel kuom gik ma But investor gi wakongwe, ino ka joma osejoin. No, Fred, ok dang wach ni joma retire. Joma retire. Fred, yaw Felix Jegadi. Yo, but yaw Felix. To ma league ma ok inyalo wacho sani ni ochopo kae ni obatisha. Ochopo nikech en gi jotugo mo deserve biro ka. Iwinjo. And then king'iyo kata kaka tugo mane gi tugo achien kanyo inyalo yudo ka nok en tugo ni kata kane owuok kaka neno no owuok ni wanyalo wacho ni ne tugo matek ne Spain mondo advance e group stages e tuke machalo kama. Nitiere group B. Yes. Nitiere group B. Yes. Canada nigi 4 points, Switzerland 4 points, Bosnia. Switzerland 4 points, Bosnia. Group ni eno dhi ruma ruma gi onyalo wuok draw donge next game Canada nigi Switzerland. Yes. Manyiso ni next game Canada nigi Switzerland. Yes. Manyiso ni ka giwuok amodhi to enena kamano. Alafu king'iyo goal mosebedo enena kamano. Alafu king'iyo goal mosebedo conceded Qatar already wagol e group ni. Nikech oseloyo gonde mang'eny wagol e group ni. Nikech oseloyo gonde mang'eny ma mondo mi odhi lo Bosnia gondego dhi bedo matek. Manyiso ni chances mag lo Bosnia gondego dhi bedo matek. Manyiso ni chances mag Bosnia Yes, Brazil nigi ang'wen. To king'iyo goal difference. Yes, Brazil nigi ang'wen. To king'iyo goal difference me kindgi Brazil wanyacho ni nigi goals adek ahead compared gi Scotland. To koponi Brazil otemo mogo draw gi Morocco nyalo tele. Haiti ka
ka gidhi radogo gidhi go gunde mang'eny mano ma giman gushua radogo gidhi go gunde mang'eny mano ma giman gushua Brazil gi Scotland nyalo makogi to high chances ka gitugo kidogo bo Scotland okawo points 3 kuomgi ginyalo dong sadek kuomgi ginyalo dong Scotland sani free agent ma jatugo manigi wasi sani koro kata to nodwoke squad to okonyal perform ne squad 100% gi level mare nikech en gi gik mang'eny machando wiye koro ma is another group to watch ko tenore gi tuke machal kama lakini gimno mora gi England Fred ong'eni Madueke nyalo dhine maber ma oyudo loch kata kamano England be nyaka ng'i tugo mekinde gi Ghana group L no England aneno gin en ta nyalo miye direct ticket no dhi qualify par ni Ghana gi Croatia kanye ma neno ka pek dhi bede nikech matugo mabe pate dhi bede Canada notamre kabisa lakini England karango squad mare anyalo wacho ni gin ta nyalo migi direct ticket gin gi se qualify Ghana gi Croatia kanye ma gidhi laro ng'ama dhi bedo namba 2 to nitie group F chunya Fred Netherlands by the way Kanago Sweden emotelo gi points 3 Netherlands aparo Sweden ochako tugo matek king'iyo kaka Sweden tugo most of the tuke king'iyo kaka tugo Isak encho tugo yani jotugo kaka jotugo gibiro ka giikore tuke gi mag World Cup group F na nyalo golo Tunisia gin to chalo ka gidhi go goodbye sana attacking mare ineno jotugo Alexander Isak bang' bedo oko kuom thuolo malach oduogo to ineno yo mano tugo go Victor Gyökeres ineno kaka ne tugo ma oromo nyisi ni kopo ni Netherlands okobedo keen to Sweden ogoye Tunisia dhi goyo ng'ane dhi goyo Japan nyalo go Tunisia to ka Japan ogo Tunisia mano romo nyisi ni tugo mar Japan gi Tunisia korumo ni Japan ogo Tunisia Japan dhi bedo gi points 4 to Sweden kogo draw kata ogoyo Netherlands Sweden bedo gi points 4 to maketo Netherlands kanye Netherlands bedo gi points 2 to sama Netherlands nigi points 2 Sweden nigi points France lo Senegal mang'eny sana nikech wawacho ni dhi tugo go France kama atakas giketo Lise giketo Dembele Mbappe Desire iringo en ng'wech mano kanyo en kama kata experience ok nyal konyo dwaro speed yes nitie jotugo mag Senegal magisani useol mane ber ne digitimre digiwerego nikech adier ka gidhi romo gi Norway kendo ok dhi bedo mayot adier makende ok dhi bedo mayot Bali gi Land jogo all to gi all ga dier ng'e speed manchiri bo Koulibaly nyisa ni defense mar Senegal ne piny mai kama oting'o jotugo ma ikgi ni malo koro aparo ni Senegal gima dhi hinyogi iwacho ga ni experience ber lakini nitie seche moko ma koro experience be dwaro speed to Koulibaly kang'e Koulibaly ni idwa dhi miyo Koulibaly lasen idwa dhi miye jatugo kaka Haaland mondo otug godo slot game yes kowere kod weche mag World Cup mane mapiyo piyo kasuku nikech saa ma wawang'o kaendi nosegol fixtures aneno ka niendo ka tugo mokwongo awinjo kiluongo ni Champions Champions of England ne ok iluongi gin Champions of England September tarik 12 kanyo Manchester United Man City selfing kaeto dwe mar 10 tarik 10 Liverpool Man City yes kiwe mano ichaki biro kanyo dwe mar 10 kanyo bende pod wan gi Liverpool gi Man City Manchester United be tugo gi Tottenham tarik 10 alafu the same day
en Liverpool gi gi Tottenham tarik 19. Ka tarik 2 dwe mar achiel Man City tugo gi Tottenham. Yes. Mano kanyo kaeto Oro bro ng'eni tuke gi kibiro chalo nade kanyo endo parne fixtures mago mag EPL osewuok ayanga kendo Arsenal mancho kawo kombe kendo Arsenal mancho kawo kombe dhira kore kanyo koda Coventry Coventry bende mano kawo kombe mar Championship. Yes. Coventry bende mano kawo kombe mar Championship. Yes. Koro mano Champions Derby. Yes. Champions Derby. Yes. Od mare. Mama nong'iso ni od mare. Mama nong'iso ni season ni sama ok ginyalo bedo i race. Yes. Mar laro Premier League ineno time ane ma res kodonjo ineno time ane ma res kodonjo Chelsea ka giwacho ni dhi chalo ng'ama timo trial and error nikech kirango Slot nodonjo oyudo squad mar Klopp. Yes. But koro coach madhi biro mawendo ni squad modhido mar Slot wuono nikech aneno kanyo kodonda kachiel to moro sa par neno mamidhiambo wan wete mana guodo ni tiendegi kanyo endo wagido gi agida kanyo endo mago matimore koni koda kocha piwigo iko mag tuke kanyo endo jalno mobedo kodwa med bana kete ke wang jowi mana mar Kala TV nikech mae odwa ka endi ma bende yudo weche go iko duto te makare obedo weche go iko mag tuke weche go iko manyien mawuok nyaka buti